Wadhi mbele nyakoro mgajwang' riwruok mar midusa mar weche thieth AMEC dwaro mondo piny owacho kokalo kuom riwruok mar governors ma pachoka mondo odhi nyime kod tiyo kod masinde thieth ma piny owacho nochiwo ne tendo osiptende 121 higni 7 mokalo. Network margi kod jofwambo ma Nairobi ng'urgi ni weche moko wuok ni riwruok mar governors chano golo masindego kendo nyiewo moko manyien wi wach mar ni kinde magi mag tich chiegni rumo. Gilero ni masindego nengogi ni malo kendo osebedo ka konyo japiny ma ok onengo golgi e ute thieth. Bende gikwayo ten counties ma ute thieth gi ok osebedo ka tiyo kod masindego nyaka ne migi mondo mi olos yore mabiro konyogi tiyo kod masindego e reso ngima jopiny. Kane waketo masindegi osiptende 121 e Kenya ka, to osiptende 13 tende mapok otiyo godo. Ma ulo ni 10% of the project kende moko bedo implemented. To gik modong 90% masinde gitiyo maber malich. Non ka osiptende moko kata mana ka jokanyanam kaendi osiptende moko kaka Karwaka wangi, Keroka wangi, Kehancha. Jogi pok otiyo gi masinde gi 7 years. Ang'o ma girito? Nyiso uru ni ang'o ma jogi rito mondo giti gi masinde gi. To taxpayers money jo Kenya chulo pesa ni pile pile, ichulo jok mano miyo masin, to masin ok ti godo konyo jo kanyanam. Ang'o matimore? Koro gima dwaro wan kaka jo Kenya, jo Biomedical Engineering Association, Council of Governors kick tem nigi kao nigi gitamore sign gino nego be nigi sign maber malich mondo wadhi mbele gi miyo jo piny thieth madwarore kaka nokete cho. Koro